lwet ji giwegi. Paro ma kamano kaluwore gi in, irwako koso nang'o? Erokamano Sharon. Anyalo wacho ni gimoro ka gimoro ma ikelo kata mana makelo pogruok kata makelo nyien e ngimawa nigi ber to gi rach. Koro kang'iyo paro mar keto mbalariany e lwet ji giwegi, anyalo wacho ni rachne achiel en ni wabo bedo gi mbalariany man gi nyithindo ma paro ma gin go, paro ma gidhi tiyogo ka giwuok oko ng'enyne en mar jomoko ma ok mar sirikal. To sirikal wang'eyo ni ng'enyne ndalo duto onego bed ni nigi nyadhi e bedo gi gigege mag pogo rieko, mag loso gik moko ei pacho ka. Dhano ka dhano, ji kaber onego bed ni ohero gigege kendo giketogi ma ginyuolore ma ka en kido maber, ka en tim maber, to giketo nyithindo bende bet kode ma obet gima ok tho. To ka koro wakawo mbalariany wamiyo jomoko ji giwegi, gin ema koro gibo kelo pachgi, kaeto ng'enyne ibibo yudo ni samoro jomoko moa oko, jokeno moa oko ema koro